Oimore nyakwar mogin tere wang' sama yudo weche manyien chenro mar ang'ichulo wantiere kod mathoth ma waikonu kata kamano magi weche ma omiyo pek. If the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing. Lakteche kod jochiw thieth mamoko pod oramo ni ok gichung ng'anyo ka piny owacho bende okalake ni nyalo mana twak kodgi ka gichungo ng'anyo no. The work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical. Bishobe mag jokopere oseyo piny owacho ni thiro nyalo mar kuonde thieth kod skunde mitayo yor misen gi kanise ma pacho ka. Johala Nation Angudha Kuja ochwale doho gi ketho mar kuo ma shillings milion 37 ma iyango ne omayo jago moro e yor miriambo e ohand mula. Nyakore mkaka pile layo matudo kenaria dek au chiel nono idwa chiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X mara Mogi TV. Wago mbaka kendi mi apache weche mopogre ma wabiro bedo kawa keloni gelak seche gi nyinga Ochieng Emmanuel. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno bed koda chakruok nyaka giko. E kinde ma piny owacho konigi e bede twak kod lakteche poni giwito oko ng'anyo margi kaunti ma Kisumu. Bende kolando ni ok gibi dhi nyime kod chulo lakteche ma ogomo. Lakteche to nyono piny ni ng'anyo mapek biro jo manyien madhiro koda ka ute thieth mag ji giwegi. Kaka jurito mondi lero gi koni kik piny owacho chun gi winjruok mane ok giyiere. I know what an intern does. I did it. We worked for 72 hours on call, and so I do not know this thing called intern students. I teach medical students. Medical students learn from year 1 to year 6. After year 6, they graduate. Upon graduations, they have a DR besides their name. So they are medical doctors. En laktar masani hike ng'eny, kata kamano en bende ne ochako kaka intern, kendo lero ni tije mane gitiyo, ne gin tije mag laktar kendo e seche 72 maonge ng'ama odewo ni gin interns, gino ma omiyo sara ma imiyogi ok owinjo bed midhiero ne piny owacho. Lakteche gi mane twak e bwo riwruok makelo kanyakla lakteche duto Kenya Medical Association koni laktar chulo omenda mathoth moloyo jopuonjre duto e mbalariany kendo kuom higni 6 ka hola mag piny owacho bende idwa ni gichul bang' tieko gi osara ma shillings 70,000 gikoni ok gibi yie kendo juma manyien gichano yaro ng'anyo nyaka e ute thieth mag ji giwegi. Deals are signed and then rubbished as if they never existed. We need to debunk this myth that the government was forced to sign a document. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing, because no one is forcing the government to do anything. From Tuesday, services in the private sector, we will ask our doctors to withdraw until the demands that are affecting the health sector are addressed. Nyaka sani nitie ute thieth ma osechako omo lakteche kowuok e pinje maoko, lakteche ma riwruogni koni ok giyie ni rieko gi ochopi rang'iny madwarore. Right now, the foreign doctors have been brought are being paid 540,000 with return air tickets for them and their families, with housing, free food, accommodation and all that. Yet the only thing the doctors in KU are asking for was just to be paid half of that. Then you bring some foreigner with questionable credentials. Kawuono piny owacho yango e yor oboke ni giyie twak kod lakteche to mana ka gisechungo ng'anyo kendo dokie tich. Lakteche giwegi to thir ni mano ok nyal ringang'. The only person who can determine whether the court orders have been complied with is a judge in a court or in a court. And if the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. Riwruok mar jotich piny owacho bende oseyo duol marango sara mar jotije piny owacho magikoni makelo tungni e kind jotich. It cannot be by coincidence that all the trade unions within the republic are having issues with the government, are having issues with SRC, and what we see now is a trend by SRC
to interfere with the right to collective bargaining. E kinde ma magi dhi nyime, kwan mar counties machungo osara mag lakteche mang'anyo bende medore. Kawuono kaunti ma Kisumu bende okoni ok gibi chulo lakteche mang'anyo, kendo gidhi chako ndiko mamoko e yor kojolo mondo konye chwalo thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod nitiere weche mag thieth ma otese ni clinical officers pod oramo madhi nyime kod ng'anyo madwaro ratiro kowuok kuom piny owacho. Giyango ni ng'anyo ma kamago gidhi godo nyime nikech tend counties otamre bedo kodgi e twak mar keto winjruok. Millicent Odhiambo miyo ler e mathoth. Ng'anyo makamano makawuono nyono ndalo 11 okelo kanyakla jokanyo mag kuko mawuok e counties ma wapar kowuok e gwenge maimbo kod Nyanza mar Kenya. Kotelnegi kod jalup jagoro mar riwruok kuko pacho kae, Austin Odiwuor, gilero ni kopogore kod sirikal mamalo, sirikal mag counties pod otamore romo kodgi. Nyaka nochak mgomo twak wasebedo kwa yudo mana gi sirikal maduong', lakini sirikal mar county governments otamore twak kodwa, to wacho ni nyaka to wadhi mana mbele gi mgomo wa. Bende gimedo ni weche mag doho negisitekore godo ma winjruok ne otamore bang' kane doho maduong' pacho ka golo chik mondo mi gilalre kindgi kod sirikal e higa 2021. Doho maduong' ma pacho kae higa mar 2021 nochiwo ruling ni onego beni wadoge ginene e winjruok gi sirikal mar counties kod sirikal maduong' mondo wabed gi winjruok miluongo ni CBA. To nedo nowacho ni gino nego beni kawo ndalo 90. Ndalo 90 nosekadho higni mokadho ka. To chik wacho ni kapo ni ndalo go osekadho to inyalo luongnu ng'at moro mathegou ma owuok mok en ng'ama wuok e union kendo ok en ng'ama wuok e sirikal mar county, ok owuok e sirikal maduong'. To ka ng'ani ogolo report ni winjruok otemo thegou motamore, to koro iwewa e lwet ng'anyo. Emomiyo wacho ni ng'anyo mano chakore tarik 1. Kata mana gavana ma Siaya ong'eyo, emomiyo gavana wacho ni osupportwa kendo en emosewacho ni strike madhigo mbele ni wadhigo mbele. E seche magiyango ikruok margi maromo gi sirikal mondo giwinjre, gigolo sieme jatelo mongirore migawo mar thieth Patrick Amoth mondo we mi apisas mag thieth kata clinical officers kech pachoka kaka osebedo ka otimo e twak mage. Ne jatelo mongirore e tend migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth ni wach mowacho ni wan kaka clinical officers ong'ewa mane Kenya ka en wach ma lisha ahinya ma kendo kodhi mbele gi wacho gino to gino nyalo kata mana mae tich nikech en ok ber ka jatelo mantiere kiwango mar Amoth riambo ne jopiny to en ng'at monego beni chiwo paro ne ker ma pacho kae William Ruto. Koro wanyise ni en kokodwar konyo wa e ng'anyo mwadhigo mbele ni to beda kando one kaka watimo gigewa nikech gikone to wabro yudo gima wadwaro. Ni kik uchandru ni udhi e public hospitals nikech doctors onge public hospitals, clinical officers onge public hospitals, to mage joma neno jotuo. To wach malit en ni gik matimore gi te gin gik ma sirikal emo kelo. As a union wan waikore kendo waikore mar romo mondo watiek wechegi. Wasetimo karwa, okang' mwanyalo chope wasetimo. To sirikal emo dagi timo gimonego beni gitimo kotelne gi Council of Governors. Magi timore seche madoho ma Meru to ne oseng'ado ni ng'anyo mar clinical officers kod jolony mag lab e kaunti ma Tharaka Nithi ogo marufuku. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga koro dwaro mondo piny owacho gi lakteche obed kod twak matieko midhiero makoro kwako sekta mar thieth e thurka. Odinga mane loso e telo mokwongo e wach ng'anyo makoro odwe achiel ochiwo siem mager ne piny e wi kawo ng'anyo ma lakteche maweth. Jatelo ne okone piny owacho ma Kenya Kwanza mondo ne ochopo moko kuom dwaro mag jothieth go konyiso luoro ni weche nyalo bedo marach ka ok otieki wach ng'anyo mowinjore. E wach ma yiero mag kor gwenge Raila wacho ni ODM gisepuodho wach e wi yiero mag chama madhi chako tarik 27 mar dweni. The strike has disrupted healthcare in the country's 57 public hospitals. We are of the view that the situation is moving from bad to worse, and soon we will have a full-blown crisis in which all health workers will don their tools. Already,
clinical officers have joined. I therefore have a personal appeal to both the government and the doctors. After very wide consultations, I am convinced that the doctors and all other health workers currently on strike will be able to craft a return-to-work formula and resume duty if the government were to meet their demands halfway while negotiations continue. Kawadhi nyime riwruok ma Bishop Jokopere ochao piny owacho gima giwacho ni piny owacho temo ketho winjruok mosebed e kind piny owacho kod kanisa ahinya weche mag tayo ute thieth kod skunde. Kane giloso kod jofwambo riwruok margi mar KCCB okwayo piny owacho mondo chul gope ma en go ne ute thieth ma tayo gi kanise mano mission hospitals e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF kapok shift ochako tich ayanga. Jodologo mag Kopere bende okwedo mabor wach matemo mayo gi ting' mar tayo skunde gi ka ting'no ket chutho ne migawo mar somo e bwo paro mar chik mar Education Amendment Bill 2024. Simpros Okinda miwaler. Tend kanisa Jokopere nyiso ni gimor kod kaka winjruok e kind tend kanise kod sirikal chalo gi kinde ni ahinya kotenore kod chenro mag thieth kod weche somo e kind weche mamoko. We are concerned about the deliberate intent to reduce and undermine the role of the Catholic Church and indeed all faiths as safeguards of morality in society. Kagiloso kod jofwambo, jodologo ywak ni ute thieth mathoth ma itayo gi kanise kata mission e pacho ka sani ochungo chenro magi kaluwore kod gowi makore lach ma sirikal ni godo e bwo okuma mar thieth machon mar NHIF. The effect is that most of our hospitals are crippled and not able to operate optimally and therefore offer services to the needy. In fact, many are now unable to procure medicines and pay salaries. Giko sirikal mondo chul gopego masani gikoni yao bilion 2 kapok chenro manyien mar NHIF ochako tich ayanga. Our inquiries on whether our debts will be honored have been met with mere promises and no legal guarantee. This is not only unfair but totally unjust. Jodologo bende kod moko kuom gigo mantiere paro mar chik mar somo mano Education Amendment Bill 2024 kod University Bill 2024 ewita skunde kod kuonde tiegruok mamalo. The proposed Universities Bill Amendment 2024 grants the Cabinet Minister unilateral power of dissolution and merger, conversion or amalgamation of private universities without reference to the owners. The proposed new bill now further threatens this crucial role of the churches in our education system. We therefore decry and reject the systematic scheme to undermine and weaken our management role Gaboro, jaterigawo nyalo tok nywako paro kod commission gi jokanyo mamoko chiwo paro ne jatend piny ewi riwo mbalariany ariyo kata moyo ariyo kamoro achiel, riwo kanyo achiel mbalariany mag ji giwegi kata moyo ariyo kata loro mbalariany chutho. Bende gidwaro ni sirikal ochiw thuolo ne jomisen mabiro e pacho ka konyo jopiny kik juogi omenda mar donjo e Kenya. In the work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical and shows lack of gratitude to people dedicating their lives to the good of society. We request that their work permit be zero rated. Atamor pedega chiel mar skunde pacho ka nochaki kendo tayo kod kanisa ma Jokopere. Tend kanisa ni ywak ni ponono sirikal onjawo winjruok e kinde kod tend kanisa ni gima jo Kenya mathoth dhi bedo kamarach. Simpros Okinda, Ramogi TV. Jatend migawo mapur Mithika Linturi kod jatatije maduong' mar dero ma piny owacho NCPP Joseph Kimote oluoko lwetgi e mibadhi ma mbolea mabandia. Kendo wacho ni ponono nitiere mbolea mabandia kembe manomiyo rak maloso mbolea ema onego kaw ting' ma ok gin. Kagiloso e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne pur, Linturi dhi nyime kod tuo dhoge ni onge mbolea mabandia e bwo chenro mar miyo jopur mbolea nengo mogonyore.
Kata kamano, nitiere gunia 3,000 mane mbolea magi ochopo rang'iny madwarore ka bende lieko ni jogo mane orem yudo rak mar kelo mbolea kod kweth makwedo piny owacho ema nyao miriambo e wach mbolea mabandia. If there were issues with the standard, as the CS have said in some batch which had issues, it is a prerogative of the manufacturer to be able to account for those standards and ensure that he adheres to the standards of the country. So what I can say in a nutshell, our quality assurance processes do not include testing of products because we don't have that capability. We rely on government institutions to ensure that the quality of the products we supply is of good measure. But please, Chairman, just like the MD has said, when KEBS certifies a manufacturer and the standards are agreed and the manufacturer decides to give what he did not submit for analysis of a sampling for certification by the standards body, it cannot be really the problem of NSPB. It can't be our problem. It is the problem of the manufacturer, and the manufacturer must be dealt with according to the law. Also, I'm not oblivious of the fact that even those that people lost in the tender process, because this is a multi-billion business, probably you can find somebody going into a corner, putting it back, and doing whatever he wants to do, and make noise about it. Atamalo 58 mar oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ok tayo makare kendo chomo kamarach ka giseo tend Kenya kwanza kumedo choko osuru kendo rido nengo ngima ne oganda ka jo Kenya mar 19 wacho ni piny Kenya tayo eyo makare. Moyangi kambi timo nonro mar Infotrack mabende yango ni kona Atamalo 81 mar jo Kenya riole dwaro ma jatend Azimio la Umoja la Odinga mar bedo jakom madul mar riwruoge pinje Afrika AUC Kalidio Keyo ni giler mathoth. En nonro ma otim gi kambi timo nonro mar Infotrack, nonro mano otim e kind tarik 8 gi tarik 10 dwe mar 3 higani. Nonro no yango ni thoth jo Kenya wacho ni piny Kenya ochomo kamarach gi Atamalo 58 ka Atamalo 19 wacho ni piny Kenya ochomo kamaber. Atamalo 19 lero ni gikia kama Kenya ochomo ka Atamalo 1 ne odagi chiwo duoko. Atamalo 64 mar jogo ma oyango ni piny Kenya ni kamarach oyogo pek mar ngima. Atamalo 38 yuago onge mar tije. Atamalo 27 yuago telo marach. Atamalo 22 yuago dhier mokwako thoth gwenge ma pacho ka. Atamalo 12 wacho ni mago kuma piny chal gi rach. Atamalo 12 yuago siasa mapogo Uganda kaka gino makelo midhiero ne oganda jo Kenya. Gigo mamoko magiwacho ni kelo midhiero e pacho ka gino osuru mamalo, rochruok mar arita e kin mamoko. E jogo mawacho ni piny Kenya dhi maber, Atamalo 31 opoyo kwe manie piny Kenya. Atamalo 23 opoyo tich makare ma itimo kod jotelo manie piny owacho. Atamalo 22 wacho ni nengo ngima sani ombekore ka ipimo gi kinde mokalo. Atamalo 21 opoyo tend kor gwenge. Atamalo 16 wacho ni apeyni ma pacho ka ne kare. Atamalo 13 wacho ni ng'at gi manie telo miyo gin kare e kind weche mamoko. If you check through, it's only Rift Valley that did not have a majority of those that are either complaining, quote unquote, that the country is heading in the wrong direction, because only 45% of that. No, bende ne odwaro pach jo Kenya wi kaka jotelo ma pacho ko osebedo katiyo. Jatend piny Kenya oyudo Atamalo 53 ma NC. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyudo D gi Atamalo 48. Jod bura oyudo Atamalo 53 ma NC. Senators ematiyo maberie moloyo pacho ka gi Atamalo 69 ma NB. Judiciary ni kod Atamalo 67. Kweth makwedo piny owacho ni kod Atamalo 62 ma NB ka jotend migepe oyudo Atamalo 62. Overall ratings for the entire government stands at a C, which is much better with what they scored last, which was an overall B constant. Bende oyangore ni Atamalo mar oganda jo Kenya maromo 81 siro chung ma jatend Azimio la Umoja wan Kenya Lasha la Odinga e laro kom mar duol mar riwruok mar pinje Afrika AUC. Atamalo 16 ok sir wach makamano ka Atamalo 3 ok yagi mora mora e wi wach makamano. Kaluwore gi wach mar Afrika Mikosi Raila Odinga yudo kod jo Kenya malo 80 oriwo pungni mang'eny kowuok
kod Nyanza. Kambi mar timo nonro lero ni nonro makamanya koro mga jwango kosir gi duond bura mora mora mar siasa kata riwruok mora mora mar siasa kata kamano gitimo chenro makamagi mano ne giluwo chike mapacho ka mago miyo oganda jo Kenya ratiro mar bedo kod ng'eyo ewi weche mamulo gi e pacho kae. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migepe pacho ka Musalia Mudavadi ogolo chik ne bende migepe mopogore mag piny owacho mondo chuo kamati moyiedhi mag kedo kod weche mag mibadhi e bede migepego. Kane loso Mombasa romo mokelo kanyakla bede migepe duto mag piny owacho, Mudavadi koni weche mag mibadhi ogurore pacho ka. Gino mono moko kuom pinje kaachiel kod joket mwandu machano tiyo kanyakla gi piny owacho korgi kanyakla nikech mibadhi. Koni adek mag gope pacho ka chere bad migepe omiyo nego kaw okang' mowinjore mar neno ni itieko gopego. Leni bede migepe bende nyaka ti kanyakla mondo mi piny Kenya ota chenro mage e yo makare. As we can see progress, we can also see room for further improvement. We want them to read again and again the laws and regulations that gives them power and authority to oversight respective sectors. We want to encourage them to wait less on instruction and implement more on what the law is telling them, so that we have equity, we have fairness, we have accountability, and we have activity when it comes to service delivery. And the way the PSS did it, PSS are the ones to chair those corruption prevention committees in their ministries. We would expect the CEOs of all the regulatory authorities to also chair that particular committee so that we can deal with this corruption issue. The headlines we have been seeing are not good for us. They are not good for the country. It becomes awkward when some of our key development partners are citing this as an issue that is obstructing very strategic agreements that we want to enter into. Ya koro magajongero kamano komedo kubedo kodwa e chenro mar ang'icho loka uyo matin kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth mawaikoni. My friend, unaishi msitu gani? Airtel 4G my friend, ni kama oxygen, iko kila mahali. Make Chaguo smarter with Airtel as we continuously expand our network countrywide. Enjoy 1.2 GB at 20 bob, valid for 1 hour. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Beatrice Square you Otuya. Otuya. 50 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni. Wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule, wakunyoko chai, leko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mabeni. Nimeshukuru sana. Nilichagua Sikiza Tune star 487 star 3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Kuonga yawo saloon kapok adhi school nikech gigi be naneno na Robert koro nadhi loso na koka aneno kaka itimo aneno kaka iloso na wanga koro ayawo tachako tich kapok ayawo saloon kapok adhi school kapok nachako hala na bet gaot to naneno niya kaka ng'ama miyo onego bedni an gi yo manyalo yudo pesa na yo ma branding ni ionge gi time itie Plan nyalo biro meet each sani, we expect to in 1 hour, kelo ni kutago tieno. But now that idwaro pesa, you have to work extra hard.
Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Penwood Fuenyo, chuny kitwa. Ang'omyo yie ni chako mana mine. Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Manera Mugi TV. Kisumu wabiro. Sasa ni fursa ya kuwatambua mabingwa wa kitaifa kuanzia Alhamisi Aprili 11 hadi Jumapili Aprili 14 katika kipute cha Safaricom Chapa Dimba ndani ya Jomo Kenyatta Stadium Kisumu. Jitokeze tukupakulia uhondo wa funga kazi ya Chapa Dimba msimu huu live ndani ya karakana ya soka na Beki Mwamburi na Steve Shitera. Isitoshe Kisumu mambo bado. Mzazi Willy M. Tuva na DJ Flash takuwa tunakuletea burudani, yani Mseto Extra Radio Citizen live kutoka uwanjani. Kwenye jukwaa atakuwepo msanii hatari Musa Jakadala. Radio Citizen. Erokamano kuom medo keti Ramogi TV. Johala National Otieno Angudha ochwale doho kod ketho matudruok kod mamoko e koto jal moro omenda maromo $37 kaachiel kod omenda yor wuondruok. E higa mokalo, Nation bende ne ochwale doho ma Kibra kod ketho matiyo kod ang'enge ma omiyo moro ma japiny Italy $13.5 ketho mane okwedo mowe thuolo gi rambun. George Bati miwa mathoth. E doho ma Milimani Nairobi, Nation Angudha kod kinde mage ochung' e bao mar duoko penjo e wi ketho modonjnego mar koto jal moro moyang ni Surinda Singh $37 e ohala moro mar mula. Oboke mar burano yango ni Nation Angudha mabende ong'ere kod nying mar Oledhi ni Kuja ne owuonda bonyono ni omenda go ne dhi tigo rekod ndege, chulo kumba kod osuru mag mula mapek mare romo kilo 300 manowinjo bed ni tero nyaka Dubai. Kaluwore kod jal buche do ma Milimani, achijno ne otiyo kod Oledhi makamano kata obedo ni nong'eyo ni mano ne en miriambo. Ketho ma doho nowacho ni ne otimo e kar dak mar Runda Glory Valley e kind tarik 13 dwe mar 7 2023 kod tarik 18 dwe mar 10 higa nogo 2023. 13th day of July 2023 and 18th October 2023 at Runda Glory Valley Estate within Nairobi County, jointly with others not before the court, you conspired to commit a felony, namely stealing USD 250,000, an equivalent to Kenya shillings 37,500,000 Kenya shillings from Surinda Singh Kanda by falsely pretending that the money was meant to hire a private jet, payment of insurance and taxes for 300 kgs of gold, which was to be transported from Kenya to Dubai. E kinde burano, kinde mag Angudha ne okwayo doho mondo we kod rambun, kendo ni mwandu ne ma omaki koting'o nyamburko mare bende owe thuolo. Ma oke thuolo mokwongo ma Nation obedo wendo sirikal ka higa mokalo ne ochwale doho ma Kibera bang' wachore ne otiyo kod ang'enge e mayo miro moro ma japiny Italia $13.5 tiyo kod obok mothedhi kod mulo miyono e yo ma ok nyis luor, ketho manokwedo kendo ne owe gi rambun mar $100,000. Kaluwore kod ketho modonjnego sani kendo bang' kinde mage kwayo mondo weye gi rambun,
Doho ma Milimani ong'ado ni gibiro chiwo ng'eto ka owinjo weye thuolo gi rambun kata oyo odiechieng' ma kiny tich abich tarik 12 dwe mar Ang'wen 2024. George Bati, Ramogi TV. Maoktin ji 66 olosedari miechgi e gwenge 4 mayudore Central Karachuonyo e kaunti ma Homabay nyaka nyo koth chak chwe. Udi maromo 4 bende koth mapek manyoro chwe otieno nyo ketho. Ruoth ma Central Karachuonyo location Herman Onyango yango ni familia ma kwan gi ok tin 300 osedo midhiero kalure gi olano ma omonjo gwenge mag Kamuga, Kosano, Nyaola kod Kolonde. Ruoth Herman Onyango nyiso tend kaunti mondo mi okony jopiny ma konyo aruye e kinde ma pek medonjonegi ka jopiny bende kwamro medhi kuonde mani malo. Wantiere gi villages 4 mane pio onjao kabisa, Kamuga, Kosano, Nyaola, ne pio onjao kabisa to gi part mar Kolonde bende pino onjao kabisa ma oketho gik moko. Ute 4 mane pio go piny, wan gi ji 66 mane oringo dhi Simbi dispensary nyaka sani. Households ma pio oketho gin 333 to pod waneno ka bende kodhno pod omore. Puothe chiegni eka 50 moketho kabisa mane gine no seti mane doyo mar 2 eka 50 no ketho kabisa to gi ute 4 mogaga piny flat. Kato bende school kaka Simbi primary gi secondary odonje kabisa ma kata chope go ketho kabisa. Wasemiyo sirikal report kato bende wakwayo jogewa ma jasirwa ni ka giyie to gisirwa. Wakwayo county government mondo osirwa wan gi pek. Anyuola mar Evans Okoth koro dwaro ratiche bang' apisa mochung'ne rito lee bunge KWS nyo chiele gi magina monege got Manaya mayudore sub-county mar Rarieda county ma Siaya. Kanilose dala gi mosende gweng' ma Gembe sub-county ma Bondo wuon mare Vitalis Agano oyango ni Evans nyoro mogi thone kanyo rik odhi Uyoma rado gi kastambe moro. Bang' fwenyore ni apisas ma KWS mane ochiele gi magina, jaod Evans manyinge Evelyn Aumo wacho ni tho mar jaode wegi kod buok kendo gionge kod nyalo moro amora. Gikwayo tend KWS mondo konygi e chenro mar ik ka nonro pod dhi nyime. An daher mondo sirikal okonya nikech kuma oweya mabor nikech nyithinda gi pod tindo koro kaka gibo yudo somo onge. Ang'eyo ni tije mar wedding nyocha ohero kendo ng'eny customers ne ma oko nyocha Uyoma ma kata nitie ndalo ma onyalo kayo masinde mar wedding to dhi dago Uyoma manya koti tijene ma Uyoma go motiek kore kendo duogo e dala Imbo ka. Koro kwang'eyo gima nyotimore nikech kaka ng'ama duong' kanyo pinyoro wan bende nyo wawuok mwadhi tije wanyo wati nam. Be kaka ng'ama duong' kata kanyo en gi tije moro Uyoma kuro nyalo dhi manyo ko chuno nyaka nyis wuongi. Koro bang'e to awinjo mana gimoro sekasa 10 kanyo ne Evans jo wildlife onego Uyoma. Koro kaka nyo chopo kanyo momiyo nyinege kata nyo en ng'ama nyo kalo kanyeri amo jodwargo okwang'eyo kwanyal wacho. En adiera ni tije mar welding ne gima osebedo kokonyo go nyithindegi to konyo go chiege. Koro anda kwamana ni kata nyoro materials mag tich man nyalo dhi tich kata kako chopo Uyoma nyakia. Koro kawinjo ni Uyoma taparo no mito dhi weche ne mag tich ma kata kuwa ka workshop mare ni kae unyalo dhi mondo une adiera ni en kama nchotie. Koro sirikali oyie konywa kuom masira moyudwa ni eri. Nyakwara mwekutenore kod report momi chien kanyo kotenore kod Evans Okoth mabende ne ochiel gi magina yor both. Jatend obila ma Siaya Clety Kimaio olose thuolo machuok mokalo ka olero ni jagono nyo ochiel gi magina e yor both. Kata kamano nonro dhi nyime.
E weche mag ohala, piny Ingereza olando golo osuru ming'ado ne maua miuso e pinjego kowuok e pinje Afrika ma ugwe kod mamoko. Mae wacho ni dhi konyo e chenro mag timo ohala kod pinyno, kama nyiso ni pinje kaka Kenya nyalo uso maua e pinyno maonge osuru kata chiel ma ijuogi kata ka gikadhe pinje moko kapok ochopo Ingereza. Motelo ni juogo atamalo 8 ne maua mawuok e pinje mopogore ka golo osuru no koro dhi konyo ohala mar maua e pinje kaka Kenya, Ethiopia, Rwanda, Tanzania kod Uganda. Osuru ni ogol kuom higni 2 nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa mag 2026. Ohanda e kind piny Ingereza kod Kenya giko higa mokalo ne en euro $1.4 bilion, ma en medruok mar atamalo 11.1 kopim kod saa ma kamano higa mag 2022 ma ne euro milion 140. Ka wadhi nyime ni jodak e boma Migori dwaro mondo piny owacho ma kaunti no oketi okenge makare mar keto ler e bomano. Mae kaluwore kod taka mosebed kiwito kendo ok gol, gino ma jodak wacho ni rocho ngima kod ohandgi. Jo Juma nigi mathoth. Rito ler boma Migori pok obed mayot kuom kinde mathoth, ka johala kod jodak ywak ni piny owacho serem keto okenge makare mar choko kaachiel kod puko yugi. County government is trying, but jok moket ni mondo mi otim tijno kata jok motelo ok tim gimi luongo ni follow up. Ni to ng'at ma keto ni mondo mi oyweche ni otero gigi kanye to bo ywecho inyalo yudo ka romo kata gimoro kar saa 3 pok oywe taon. Koro saa 3 no ji teno osewuok mobiro taon, ng'ato oserwakore maler di office. Kok iyudo ka jaywecho ywecho kiro yugi kuomi kiwuoyo kode en rog. Weche mag yugi chendo e rito kata e manage Kenya mangima. Kaka wan bende wan gi challenge kaka sirikal. Nyaka sani apaya mogo lam moidore ondao machoko wuok e chiro ma Migori ema sano lokore kar choko yugi. Kar choko yugi ni yudore man ondao maromo mita 10 kende ka wuok e magawa moro madundo ma bende oganda chope e yudo gago pile ka pile. Magi jo biashara matindo tindo nika, uso nitie ka and offices nitiere ka. To ka olokore dam site machalo kaka koro lam kuonde ma jotelo kale go emi yudo ka oywe maler, lakini kidok kama kizungu luongo ni back street ti yudo kolilo. Dam site onge kacha, en mana makosa mar jopiny matimore ni iketo gik moko kanyo. Mane momi ineno kane sirikal oamua moketo skipping kits go mondo ji okete yugi for the time being. Taka ma opuki kaini oksas mana umo ganda kende kotik maraj, to bende kelo ne jodak moane kode gi gam tuoche go ma ikelo kod lil. Seche molokore dam site to nitiere responsibility mar county government mano kelo girgene ka. To seche montiere ni tuoche ng'eny, sani kinyo tel kata chade mine kachi tedo kata mo giyudo go risiti mare. Ne wayango ni pige ma ochido mowuok kuonde timo ohala ma Migori bende molo nyaka orono ma Migori, ma bende pige itiyogo kod oganda mathoth. Mae bende koro kelo luonde jogo eko matiyo kod pigni gam tuoche. Jakom munisipal ma Migori Robert Mandela wacho ne giketo kenge makare maneno ni yugi ochoki makare. Nigi chenro makare mar neno ni yugi go kata taka go ok obedo kanyo, mondo kanyo obed kuma ler nikech ochiegni gi chiro kaeto chiemo bende uso. Of controlling waste is a huge budget, so it is there with the environment. Jodak ma Migori wacho ni piny owacho nego keto kenge makare mar choko taka kendo jogo mok tijegi e yono maler e boma ma Migori kaachiel kod kaunti ma Migori mangima koro nego kawnegi okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed.
But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 *341# to get I received your message. Okwan mana jomohero goyo thum. Wan ne wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Rekodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu jukolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod Jota Chenro, Lindra Mogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen Otieno. Machiegni e paw tuke tim mar Gor Sare donjo quarter finals mag tuke okapu e tuke skunde sekondar modonjo odiechieng' mar ade. Joloch higa mokalo Nyamira bende buonjo kochomo nus finals mag tuke hockey. James Opondo nigi ler kowuok e kaunti ma Machakos. Eng'we mag mita 10,000 kidieny mar yowuowi Cornelius Kipkosgei mawuok hoho mar Okaka nobedo jaloch bang' ringo kuom dakika 31 gi nyiriri 2-9. Festus Kimuru ma bende wuok hoho mar Okaka kaachiel gi Calvin Muthin otike thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. E kidieny mar nyiri ng'we mag mita 5,000 Joylin Chepkemoi ma bende en jegna 17 nobedo jaloch. Hali haikuwa mbaya, ni hali ya kuvumilia tu. Tena nashukuru coach wangu Robert Ngisire kwa sababu tinyameni support kwa mazoezi hadi nimewin siku ya leo. Kwa upande wangu haita kwa mbaya vile. Iluka sana. Game imekuwa fair. Katika matayarisho yangu kuendelea kupiga mazoezi. Team mar Laser Hill biro rakore gi team mar Dr. Agri nus final mokwongo mag tuke okapu kendo yowuowi ka jaloch gwenge ma Nyanza Gor Sare biro tugo gi Dagoretti High nus finals machielo. Laser Hill notieko tukgi mogik mar group gi loch bang' loyo team mar Sabanle points 77 kuom 39 ka Dagoretti noloyo Lukenya points 51 kuom 47. We knew we're losing the game against Laser. It was tough. So we had to win this game so that we can continue and achieve our target. That's the finals. That's what we are targeted this year. Yeah. Maria Bianchi mawuok adhowad nam chumbi ong'ado tiko mar finals e tuke mag abal kidieny mar individual medley kaachiel gi mano mar mita 50 butterfly. Jaloch nyadidek e tuke mag abal Ali Nahdi ma bende wuok adhowad nam chumbi biro bedo e ong'ala manyime mar bedo jaloch e kidieny mar mita 200 individual medley. My first event was 200 AM and alhamdulillah I'm through the finals. Hopefully tomorrow I'm going to do better times and break the national record that is there. I already have 3 records, so I hope to add more records onto it. I've been practicing from Tuesday and Wednesday to go to proceed to Uganda. I was close to breaking my own butterfly record, very close, by sub-seconds. But tomorrow, today we're testing the water and feeling it, but hopefully tomorrow, it's another day, it's a better day. E tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni kidieny mar yowuowi joloch gwenge ma Nairobi Lenana nong'ado tiko mag nus finals bang' loyo team mar Mango points 14 kuom 6 e tukgi mogik mar group. Lenana biro rakore gi All Saints e nus finals kapok joloch higa mokalo Butula tikore gi Kitondo. Alap Machakos no bago tuke mag ng'wech odiechieng' mar adek mag tuke sikunde sekondar ka joloch higa mokalo e tuke mamoko bende nong'ado tiko mar donjo e nus finals e tuke mopogore mag sikunde sekondar tam mokwongo. James Opondo, Ramogi TV, Machakos County. Kwara mga jwangero kamano kumbedo kodwe chakruok nyaka giko e chenro mar ang'ich welo maga mesa makaw weche manyien bedo kod thuolo mar chiwo ni gi lakseche kata kamano koromo saa 3 pod wantiere kod mathoth mabiro biro kelo ni nyinga Ochieng' Emmanuel.
Jaloko marwa na en Elizabeth Otieno.